Koso nyokoro mogeni ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga koro dwaro mondo piny owacho chop dwaro mag ogirimiti manoriedo thuond weche 10 manoketie winjruok gi kinde mokalo ogai machon mar ODM osenindo Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Oburu ma oloso kata olero ni keto e tim dwaro makamano biro konyo e tieko midhiero ma Jo-Kenya kalo e gesani. Jatelo noloso e log tich mar ODM e kinde manorwako ayanga jotelo mag duond burano mancho yombo e yiero ma dundo mancho tim pachoka. So our party must made strong, and I want you, members of ODM, to be proud. You should be proud, but we should work hard, because if we don't work hard and make our party strong, we are going to be taken for granted. And we don't want to be taken for granted, because we are a party with a vision. We are a party with a mission, and we cannot fail to work for our people. We want to continue to work for our people. We are in the arrangement of broad-based arrangement where we have 10-point agenda which we want to see implemented fully before 2027 elections.